Odhiambo machielo nyakoronga juanga kao marwa kechendo ni mararatil ka en jumapil kama ing'eyo ni wantiere kod kidienje ariyo. Mokwongo waikoni weche manyien nyakoronga juang tarik 27 dwe no mara 9 2020 dwe no mara 8 2023 ka bende nodiochieng' bende jatend piny Kenya William Ruto koro dhi mbele gi limbe mandala beach e imbo mar piny Kenya. En fuongruok nyakoronga juang ne jodak e county go kaluore kod mano bende koro en singo ni dhi chier kembe mag sukari imbo mag piny Kenya. Wami kuku mar wachno e chendo ni maratil nyakoronga juang ka bang'e ang' na weni thuolo kanyo gi George Bati ka bende dhi biro kod twak ewi higni 13 bang' nyaka ne piny Kenya yang katiba manyien e thuru kao. Kenge mage ma piny Kenya osego nyakoronga juang. George Bati dhi goyo mbaka kanyo gi wende ariyo ka motimo Dr. Mark Matunga ma en jalony wechego mag computer kaeto wechego mag katiba kaeto bende gin kanyo gi Charles Omanga ma bende en okil. Gidhi ng'iyo wechego motenre kod katibo kinga bende piny Kenya osego nyakoronga juang biro mana bang' weche manyien to mokwongo kaka pile pond weche. Yuaruok podo kwako bede migepe sirikal ma ochung'ne teko stima ka koro giluore seyo ewi gima nyokelo lal mar teko stima e pacho kama ngima. Sani sama kende manyaka wapenjre to en ang'o mwanyalo timo kaka jo Kenya mondo walos kwende gigo ma okethore kata ma oktimnwa maber mondo walos gi kendo walos chik mongirore. Ka Kenya koro rwako higni 13 nyaka ne pod katiba manyien. Kweth jolony moko dwaro ni tim lokruok ne katiba no. Skundi ni onge bench ma nyithindo bede kendo komiti wacho maber ni kata gin pok ging'iewo bench tiende ginyiso wan ni kata pesa ok bi ang'owa e skundi ni. Jonyuol jopuonjre mag Ageng'a Primary e gwenge ma Nyatike ywak ewi chal marach mar skund no. Machiegni nyakoronga juang kamano kuom RAMOGI TV mondo mi weche gi manyien bende nyalo bedo thuolo mar miyo wapachi lai marote machuo kari adek ochano no ka bende wantiere mbui kata Facebook live, YouTube live duto warwake pachi nyakoronga juang odhiambo makawuono wantiere gi elezotino maloko na weche gi chendo ni maratil nyinga Lydia Okeo. Machiegni Poden gweruok makoni kod kocha e kind kembe mathedho kendo okeo teko stima e pachoka kaluwore gi ng'ikruok mar teko stima manyonene e pachoka. Bang' migawo mar teko to kod kambi mar Kenya Power siemo kambi mathedho stima ma Lake Turkana Wind Power ni ema nyokelo ng'ikruokno. Kambi no bende koro tuo dhoge ni masindegi ne ong'uko teko stima kaka dwarore mano bang' mach bedo mathoth e dag stima ma ikeyo ne oganda jo Kenya. Achung weche marwa Ken Muga chakonwa weche manyien gi report ni machal kodma. Bang' midhiero mar lal mar teko stima e Kenya mangima, thuolo mar manyo duoko mar gima nyokelo midhiero no chalo makoro itiyo gode luoyo seyo. Kambi thedho teko stima mar Lake Turkana Wind Power okala kene okowinjore luone seyo ni kambi no emanyokelo ng'ikruok e lai mar sitima kendo keto jo Kenya mudho kuom thuolo ma ok tin seche 12. E ote mogol koda tend kambi mar Lake Turkana Wind Power, kambi no nyiero ripode matudogi kod midhiero no kendo mako chung' ni masindegi nyong'u ko mach mana kaka yor geng'o kethruok manyo inyalo kel kod teko mathoth mar stima manyori kosekunore e dag mach ma ikeo ne jo Kenya. Kaluwore kod ng'ikruok makamano, kambi no oyango ni medo siro chenro duto ma iketo mag neno ni jo Kenya oyudo teko stima. Lake Turkana Wind Power wacho ni thuolo stima. Lake Turkana Wind Power wacho ni thuolo ma masindegi ng'ado mach nyori romo teko stima megawatt 270 ma en atamalo 14.6 mar teko duto maromo megawatt 1855. Kambi mar Kenya Power kanyakla kod jatend migawo mar teko Davis Chirchir nyori koseketo seyo kuom Lake Turkana Wind Power ni manyo kelo lal mar stima. Kenya Power oyango ni pod dhi nyime kotimo nonro ewi midhiero no. Midhiero maka parod bura marango chenro mag teko oluongo jatend migawo mar chenro mag teko Davis Chirchir kod jatije mar kambi mar Kenya Power Joseph Siror chieng' tich ang'wen mondo mi gichiw ler
e wi gima nyo timore hie. Ma timore ka jatend migawo mar chenro mag wuoth Kipchumba Murkomen to nyo oseriembo e tich Alex Gitari, ma en jata tije ma kabad migawo matayo pe mag ndege Thurka Kenya Airports Authority, to kod Fred Odao ma bende en midusa matayo chenro mag rango kaka teko stima tiyo to kod masinde. Ma kaluwore kod bedo ni paw ndeke ma JKIA nyo bedo kod onge mar teko stima kuom seche buora tok lal mar stima e Kenya mangima. Ken Muga, Ramogi TV. Ka piny Kenya hingo higni 13 nyaka ne puodh katiba manyien, kweth jolony kod josomo koro jiwo dwaro mar timo lokruok ne moko kuom pend chike mantiere katibano. Kotene gi okil mar weche chike Profesa Pielo Lumumba, gidwaro ni tim lokruok ne katiba e yo ma jo Kenya duto yudo thuolo mano mar chiwo duondgi kokalo e ombulu mar paro. Kaka jafo marwa Walter Nyambaga leronwa kuonde ma koro gidwaro ni timnegi lokruok oriwo bidhruok ma jotelo, kwan jotelo, duol matayo yiero pacho ka IBC, loch gwenge kod mamoko. E kinde mo oganda jo Kenya yango higni 13 nyaka ne giyud katiba manyien, e kweth moro mar jolony kod josomo midendo ni Eminent Kenyans wuok oko mar chako chenro mag rango e kendo goyo kogno lokruok mag pend chike mag katiba. It is normal that constitutions are relooked into 10 years after. We have been grappling, leaders have been talking about it. The issue has been who's going to bail the cat. And we are here on behalf of Kenyans to give it the oomph that is definitely needed to take us forth. Kagiloso kod ute mag fombo karene boma Nairobi, kotelne kod okil mar chik Pielo Lumumba, mane obelo wach kod Ramogi TV tenge, okoni dwaro nitiere marango katiba mabiro gwelo pach jopiny ni mar ng'ur nitiere e gweche mag yiero kod telo. Nitie ng'ur kaachiel gi ywak. Jomoko wacho ni kaka ne waloso pend chikni, ka watimo yiero to gigo ma wadwaro no timre kaka owinjore. Omiyo sani e sama kende ma nyaka wapenjre ni to en ang'o mwanyalo timo kaka jo Kenya mondo walos kwende gigo ma okethore kata ma ok timnwa maber, mondo walos gi kendo walos chik mongirore manyalo konyo piny mar Kenya mondo ng'ata ng'ata mowuok oganda koganda yienen ja Kenya kendo gigo motimo otimo kaka ja Kenya kendo ber timore nikech en ja Kenya maonge akwede. I am in full support of this popular initiative to actually help relook at the issues that we have in our constitution, and also come up with new ways of dealing with some of those issues. Rirogno wacho ni nitiere gik mabeyo buora mosekel kod katiba, kata kamano nire mosenene nywando dho udi manok e pogo lemo mag piny owacho. Nitie gik mathoth mabeyo mosetimore. Waseneno e sidienje mopogre opogre ma e kinde machon nok dhi ne jopiny, sani chopo ne jopiny. Kendo nitie gigo mathoth mwaneno kwang'iyo Kenya, wang'iyo kata mna piny ma joluo dakie, piny ma jakambo dakie, kamna ma jo Kikuyu, kata yawa ma jo Baluhya, kata yawa ma jo Kalenjin. Nitie gik mathoth mwanyalo kwano mwawacho ni gigi timore mabeyo. Kweth mar jolony kod josomo riedo weche abiro magidwaro ni mondo time lokruok mag katiba e kaka telo ne oganda kod bidhruok, rango yiero maduong' makelo ywaruok kod chal mar loso chike kokale od bura, chiwo thuolo maromre mag telo kod rango matut telo mar piny owacho, to kod aka menyo kenge mag loch gwenge kanyakla kod goyo kogno duol matayo yiero kod pacho ka. Lumumba wacho ni dhi ombulu mar paro biro tieko pek moganda neno ni ng'wano lemo duto ne jaloch e yiero maduong'. Gigo duto nitiere ng'ur ne ng'weni ka ng'ato oseyudo osimbo to en koro uch mna kaka gweno ma uch gi chind wadgi. To sa ochopo mowacho ni yawa duok dhi dwar chon to kichu lengo tidiero kamoro to kata jogo manokowi e dwar bende miye gimoro. Mane gima jopiny ng'ur ni kichu lengoga to kikaw le duto. Ibende pare ni bat bende dhi kamachielo, oguro bende dhi kamachielo. Mane gima wacho ni wan pinje mantiere ogendni mang'eny maka le ochwongoga to jogo mochuoyo ngoga ok ring mna kode ni gin koro gidhi bende gipognwa bat kata wan jolibamba. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.
Kwa the imbo mar piny Kenya, jatend piny Kenya William Ruto osingo chiro kembe sukari mantiere imbo mar piny Kenya mago mosepodho kuom kinde malach kendo guro masinde manyien mago mane oni chenro mag kembego oduoge wang'e. Jatend piny ne wuoyo e kaunti ma Bungoma kama pod odhi mbele gi timo limbe mandala beach kama bende osingo yawo boma ma Bungoma kendo kete ngadho mar boe madongo kaka yor chopo singo mag dongruok mago mane omiyo oganda e kinde campaigns mage. Elimbe mare mandala biche imbo mar piny Kenya, jatend piny Kenya William Ruto kawuono nogo tache kaunti ma Bungoma. Ruto noyore nyasi mar lam kama notene gi jotelo mamoko koting'o kodaka governors bura ma imbo ma piny Kenya. Ruto singo ne piny owacho mare biro chulo gope ma kembe sukari man imbo mar piny Kenya nigo gino mosemiyo kembe obedo kod ng'ikruok e chenro magi kuom kinde malach ka bende osingo jiwo pur ni yang' e gwengego kaka yoro chiero kembe sukari go. Tumepitisha katika baraza la mawaziri ya kwamba hiyo madeni yote ifutiliwe mbali. I am going to commit public resources for cane development to make sure that we develop cane. Tutaweka pesa ya serikali together with the formula we will have katika kuweka machine mpya ya kusaga miwa hapo. Bende osingo ya boma ma Bungoma kendo kete rang'eny mar bombe madongo midendo ni city ka bende osingo ya paw ndege county no makoro biro konyo chenro mag wuodhe kod ohala. Tumekubaliana na hawa viongozi ya kwamba ndege kiwanja tutahamisha iende pale Matulo. Matulo si mbali, 15 minutes umefika. Mimi nataka governor wetu anisaidie enda uongeze 30 acres ijaye eka 100 na ufence. Ukifence na uongeze 30 acres, hii na surrender, tunafanya inakuwa town. Tunapanga maendeleo ya Bungoma hapa, expansion ya city, na tutasaidiana kwa kuplan. Ruto singo bero weche pure county no kojiwo jopur mondo mi omed tiyo makare gi mbolea manengono ne piny ma piny owacho osebedo kachiwo. We are going to eliminate the shame of hunger in Kenya by increasing our production and our productivity, and it is through supporting farmers to be able to produce more. Tunawapatia pesa bilioni 10 ya kusaidia hawa wakulima katika seasonal credit waweze kununua mbolea. No sire gi jotelo bura hinya to mago maya imbo mar piny Kenya duto manonyiso mor margi gi chenro mag dongruok makoro piny owacho singo ne oganda Joabaluya. Umetembea na unazidi kutembea na yale ndugu Weta amesema kwamba watu wanasema umeweka Kenya on the election mode ni kwa sababu walikuwa nafikiri ati wewe utakuwa mzembe. Sasa wamekimbia, wanaona the pace you have set is a different pace and we have to move together. Limbe Ruto biro dhi mbele kuom dala biche imbo mar piny Kenya ka jodak makono ntiere kod geno ni singogo mag dongruok ibiro ketie tim. Koram gajuang apisas magarita kue sub county ma Kisumu Central on the achiel bang tima pedha kendo mako simbe magong'we yamo makwan gino 40 kod 9 kod computer achiel e kadak ma Obunga. Apisas donon the achigno bang yudo malingling kuwo kuom jopiny kendo tima pedha magichwegi yudo mwandu go machich ni okwal. Kwa yango wachno CPD ma Kisumu Central Peter Mulai wachoni achigno ibiro chwale doho odiochieng'no makiny. Kwayo piny owacho kata jopiny mondo mi ochope teseno mondo mi oyango mwandu gi kabendo jiwo gi matiyo machiegni gi apisas magarita kwe. Jonyuol skund primar mar Genga sub county manyatike county ya Migori yuago kethruok mag klese makoro giwacho ni sani thiro chenro mag somo skul no. Jonyuol go kotene gi jakom mar board mano mar skul no wacho ni thoth klese ne ogeri higni maloyo 20 mokalo kanyaka sani pok klese gi olos kendo. Jafo mar Jutho Mundi mi waler motenre kod wachno. Erangach mar skund primar ma Genga wadonjo mar chuo wang'wa bang' weche moko liekore ni klese mag skul no thiro somo mag jopuonjre. Oko mar klas inyawe ni geno kamoro nyayudore iye mak mana ni kidonjo geno rumo. Kor oto kunyo bugo makite ma iye maneno. Ma i klas ma jopuonjre some. En pap maonge kombe mag somo. Klese man gi kombe
kombego kwanore. Dierot mar simiti muonyore mos mos, kite madongo dongo bende oyiengore e dierot. Jonyuol koni mago e kombe ma jopuonjre tiyogo e somo. Kar ndiko blackboard osonyore ka kuonde moko bende osekunyo bugni. Mana gi ndalo achiel to iyawo skunde, jonyuol e skund praimar Magenga ka bende nyithindgi dhi dok somo ka. Skundini onge cho, skundini onge gate, skundini ok ochiel, skundini onge bench ma nyithindo bede. Kendo komiti wacho maber ni kata gin pok ging'iewo bench, tiende ginyiso wan ni kata pesa ok bi ang'owa e skundini. Onge chope moro Magenga kae, ma samoro chuno nyithindwa machuo gi nyiri mondo mi oshe acho, to ma kelo wich kuot sana nyithindo manyiri. Giwuoro kama omenda ma piny owacho golo mar siro somb jopuonjre mag praimar dhi e skundni. Wach ne nyithindo ni e skulni nyithindo 500. Nyithindo 500 wang'eyo ni nitie pesa moro ma sirikal go e wi nyathi ka nyathi samoro. Koro wapenjo sirikal ni ere kaka skundni nyithindo nyalo somo ka onge cho, onge gate, onge bench, onge classroom. Classroom man kagi nyalo gore kuom nyithindo gi piny e sa asaya. Kombe manolos ka higa 95 ripe mitimo ne onge kom manyien mosekel. Gikwayo piny owacho mondo med gi jopuonje bende. Giywak ni e kwan mar jopuonjre 500 gin mana gi jopuonj 7 kende. Jopuonj be watin go gin jopuonj 7. Mednwa namba kata ka namba wa nyabedo mede ochop kata jopuonj 10 ka ng'ato nyalo inya support wa ni inda nyang'inwa ndiknwa moko jopuonj moko kata inyal konywa chulo PTA teachers. Jopuonjre osebedo e rusa kuom jumbe 2 koro kendo winjo chak doki e skunde tarik 29 mar dweni ma Tich Ariyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadok Kisumu, oganda modak e tong' mar Kisumu kod Kericho e gwenge ma Fort Tenan osebedo kodak gi kwe kendo kachwalo thoth chenrogi mana kanyakla. Dak makamanya kor Mogajwang osekelo winjruok e yore mag keny, ohala, din kod chenro moko makoro keto gi kaka joka ng'ato kendo moro ka moro wacho dho wadgi. Jafwambo marwa James Okoth miyo waler e wi jip ma oganda gi chiwo ne jowetegi ma bende odak e tong' mana kaka gin. Wacho ni ana dak e mpaka, adwa natine Nyasaye mondo dhano winji mondo kwe obedi e piny. Adwa ni mondo kwe obedi emomiyo anyalo wer gi dholuo, anyalo wer gi dholango. Masi Adhiambo en jawer mag wende injili. Kinde mathoth otiyo gi dholango kod dholuo e wende mag injili kaka yo makende mar chwalo kwe e kind dhoudi modak e tong' kaka Fort Tenan. E gweng'ni jodak ma joluo wacho dholango kamago mag lango wacho dholuo. Enje iyoni chege ko ginyit agi kiki aktamir miriende tilili agi sori chege oseri wamu abed gimoro achiel kendo wawuothe iwachi ni waonge ukabila kendo waonge mpaka. Mai biro kalure gi dak e yor kwe mokelo koda ka weche keny e kindgi kaka ta weche din bende gitimo kanyakla. Gikwayo dhoudi modak e tong' mondo osum kit dak margi. Jotend dinde bende kwayo piny owacho mondo oriw pachgi kaka jotend dinde e chenro mar chwalo kwe ne dhoudi modak e tong'. Nyasaye oriwo wan dhok achiel, ibed jalango ibed jaluo, wabed gimoro achiel. Kata kobedo matek Nyasaye biro kadhe kuom gik moko te. Wang'eyo kata ka wan e mpaka mar joluo gi jolango. To gima ntiere kuom mogik wabeduru gimoro achiel, jomopok ong'e Nyasaye to jomong'e Nyasaye olamne jomopok ong'eyo mondo bed gimoro achiel mondo ngima odhi mbele to maendeleo mar pinywa Kenya odhi mbele. Kendo kidwaro kwe mar bodano to wan kaka kanisa ok onego ketwa tenge, to nekech wan kanisa wan ema wanyalo dhi mopogore gi joma ng'iyo boda kata kaluwore gi kabila, wan wang'iye e yo manade ma Nyasaye nyalo yudo go duong' mondo mi oganda odak kaka joka ng'ata achiel. Kagitwak gi Ramogi TV bang' sidho ayanga kanisa mar Mount Moriah Outreach International Church e gwenge mag Fort Tenan Kandege e kaunti ma Kisumu ne ginyiso ikruok margi mar tiyo machiegni gi piny owacho e chenro mar chwalo kwe e kind dhoudi modak e tong' kendo tielo ni kanisa gi piny owacho nyalo tiyo kanyakla e chenro mar chwalo kwe kuonde maliet mag dhoudi hinyo nene. Akwayo ni ka weche gi giloso kaka jochung' piny to giketwa kaka jotich Nyasaye mondo kwe mar wach Nyasaye ma piny ok nyal chiwo wan be wakelie.
sama church and state tiyo tieni gimoro achiel gi Nyasaye omiyo gi teko mar tiyo kanyakla. Ok nyal chung church, state bende ok nyal chungi. Gik moko ariyo gi nyaka kanyakla mondo dwach Nyasaye ochop ne ji te, mondo wach Nyasaye kik bed ni onge, sirikal be kik bed ni onge. Dak ma Fort Tenan Kandege osenyiso ni ting' mar jiwo kwe kod dak makare e kind oganda ni e lwet jopiny, ahinya to dhoudi modak e tong' giwegi. Ka ting' mar piny owacho e kind duonde mamoko mag kwe en mana mar jiwo okenge magiketo e kindgi giwegi. James Okoth, Ramogi TV. Kwa mga report moya tong mar Kisumu ikarichono tero wayo mokwongo e chendo ni maratila rwako pachika cha chendo ni nanoka ute osechako donjo kae an Anyango wachoni entire kodwa no Jackton Odolo odando wachoni gin kanyo gi jaode an Anyango giuto gintire Nairobi kendo gikete mana kae e Ramogi TV kachiel gi wuodgi magideno ni odando Kawanja. Bene no ote mar Dennis Sirngala wachoni entire wenge ma Kisumu kendo kete mana kae chendo ni odhiambo makawuono. Engineer Lazaro Kanyamboko wachoni jogo mabende miyo jatend piny Kenya Weche go kata ngado ne paro wachoni chal kagima ok tim tich makare. Pache wacho ni ma en seche mabunjo bende koro bed ni jatelo ok dang ni e kor piny kata kamano njo bed ni koro jineno ticha motimo to ok gigo mabende koro podo medo mana singo ni obro time piny Kenya. Pia neno kanyo Faith Mzomo kanti Malindi wachoni entire kodwa e chendro. Neno bende Victor Dennis kanti Nairobi area wachoni en bende osechekin kaka pile kendo kete mana kae chendo ni Oguda ka Yesu mano kanyo jaduwe no wachoni lal mar stima nomiyo odhi kanisa gi koti ma oko go pas. Koro ka ing'ia weche magadwen nyaki go koti pas wachoni en wach malit ne nyaka next week. Haya mano Oguda ka Yesu pod yago lal mar tima. Shadrack kanyo niang wachoni entiere kwa bwae Ramogi TV chopone gin kanyo gatito gin gi Janet kod wuon gi Joseph Ogara giduto gikete mana kae Ramogi TV odhiambo makawuono. Tobias Akande bende wachoni entiere Mombasa wachoni jaod bura manyatike kod jogo mane osoma genga winjo wuogo ko kendo dio kony school mane gisome pononi ntiere kumoro mane gigike magi nyalo dok magi kony school no kachiel gi jaod bura mondo koro gine ne jopuonjre oruma gilos school no maragenga. Aneno kanyo ka Benta Charles kantiere gwenge go mag Karin wachoni ka school e machal kamano to jopuonjre chulo nango mano penjo ma bende Benta Charles ntiere godo kanyo. Bende aneno kanyo wachoni neno ratil ka itiro moja tu Nairobi wachoni in Sarasinga kendo wacho kanyo ni oromos ne babau Singa odongo bedo keto mana wange Ramogi TV odhiambo makawuono erokamano kuom kete mana ke Ramogi TV. Bende aneno ote kanyo mar Bernardo Keyo Samaki wachoni entiere Nyora Kade Ramogi TV chopo ne yo makare kata kamano entiere kod kwa ne derepe duto mondo giriemba maber ka giduogo nyithindo e school. Mwalimu Jael kantiere Migori County neni kacha erokamano kuom kete kara Ramogi TV nyakoro mgajongo yo matin kata kamano kwa duogo mpodwa ntiere kod mathoth chendo ni Ramogi TV live en aria dek auchano no kabende wantiere live e Facebook kacha gi YouTube duto aroko pacho yo matin ma en ratil. En sigana manotimore gadier e higa mar 1979. Inanyisou gimang'eyo gige maseneno gi wang'a. Wuod jaduong' gweng' dok e gweng' manodakie gi yie manyien. Yesu Kristo malamo ni e omera ng'ani osemiya gonyruok mar adiera. Ang'o matimre? Nyaka oyiere kind kawo kar wuon mare kata chopo dwaro mare manyien mabiro miyo oket ngimane kamarach. Tim Kristo ni tuo mabiro ketho ogandano oseguro tiende dalani. Where the river divides. Jumapil saa 2:15 otieno. Sinema mar Jokristo motenore kuom gik mane otimore adier. Winam Cinema. Mana Ramogi TV.
Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haitawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Bende gin gisebedo ka girito param maber koso girite. Ka param ne gimor kata koongego, kata ka ngimane bobedo maber kata marach, to bende ka poni param yudo hera monego beno yudo. Gigo duto te wan nyaka warang maber. Okadwa wuoye wachni. Now it's up to you. You have to decide. Kaponi in, ibro yie gi wachni e yo mamuol, kata ka in, idwaro ni wan wagol lweny. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Uhuru Superstores Limited. Wani duka maduong kendo namba chiel. Waidore boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu magado ya mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumuzaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuana tole namba 01111 500 kata 01111 500. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata omenda maitiyo godo. Machiegni dala. I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Machiegni kendo nyakoro mgajwang'ero kamano kumedo kete mana kera RAMOGI TV wadhi mbele gi miweche manyien. Johala e chich jamni manyamonye sub-county mabondo e county ma Siaya omiyo sirikand county ma Siaya ndalo 7 mondo mi ober chirono makao kamano to gidhi ng'anyo ne chulo osuru. Johala go wacho ni kato bedo ne gin bende gichulo osuru to piny owacho ma Siaya osejwang'o chiro manyamonye mamiyo ok ginyal timo hala e yo makare. George Bati miwaler. Kato bedo ni kaunti ma Siaya ong'ere kod pith mar rech kaluwore ni achiel kuom counties mogomba kod Nam Lolwe, jopith jamni bende gin achiel kuom kweth machwalo lwetgi e dongo kaunti ma Siaya. Mano emomiyo humb chich jamni manyamonye sub county ma Bondo osebedo kalak kendo medo ywayo johala mopogore opogore koting'o mawuok e chula Mageta kod Oyamo mayudore e kaunti no, ka johand dhok goyo nengo gi nyadhi mar mnada. Kato bedo ni chiro ni osekelo nyadhi ne jopith kendo miyo nyaka joma mine mane ok go ohand dhok koro donjo ohand jamni, gikoni chal mar chiro no kuodo wich. Wase oro kwayo several times ni MCA ma area. My second term mare
to sebedo komiwa fake promises. Uneno ka wan e bath ndara pogo chiro ni gi chich lewni gi kuma ji use akia ang'ogo opogore. Wakwayo county government ma Siaya mondo konywa gi siro kaka ne gichikowa. Nyocha gigolowa ka kimuko ka oterwa e bath ndara, oterwa e puoth ng'ato, watero jambwa kuro, oriembwa kuro. Johala e chirono okoni piny owacho mar kaunti ma Siaya ok dewgi kata obedo ni gin bende gichulo osuru kaka gwenge mamoko, ka gidwaro ni mondo keto kenge mar rito alwora mar chirono. Mokwongo cho onge, koro onge kaka wanyalo chiemo to kuma wakonyre to kwayudi. Mano momiyo pod wan ka nyaka dakikani. Koro awakwayo county government wabende wasolo osuru mana kaka jomoko. Koro ging'iye kaka jochiro manyamonye kuminyalo ketie maber, makoro waluongo ni machichwa, makoro kunwachako wae nyaka chieng'. Ginyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo ne ni chirono oger makao kamano to sirikal ma Siaya kik poni ting'o tiende ni choko osuru kuom johala mawuok e chiro manyamonye. Ne giterowa kama puodho ok en mar sirikal, en mar ng'ato individual. Kane wadhi kono noriembwa. Omiyo higa ni wachomo kama kamoro kata mana receipts mag county government okan wang'adi. Omiyo wakwayo gimuolo kendo magimuolo ahinya ni gimiwa kama long'o mwanyalo loki ohala kaka jodhok. Ka koro wich bar ma piny owacho ma counties nigo en jiwo choko mar osuru mondo gichop dwaro mar bajet margi. Biro chuno county ma Siaya mondo kas chenro mane ni ok giwito osuru mawuok e chiro nyamonye. George Bati, Ramogi TV. Kama chelo nyakora mgajwang' riwruok ma jopur mar Kenya Horticultural Society bade ma Kisumu dhi nyime kod chenro mar chiwo puonj ne oganda ma Siaya ewi ber mar nyago cham maler. Gigeno ni chenrono biro miyo jopur ng'eyo ber mar pidho chiemb nyaluo makoro biro konyo geng'o tuoche kod duoko chien midhiero mikelo kod lokruok mar chal kor lwasi. Gikoni nitiere dwaro mondo mi chenro mar pidho koth berries kod nyanya odhi nyime ka koro igeno ne gibiro bero ngima jokanyo kendo geng'o midhiero mikelo kod chal mar kor lwasi. Bende koro gibiro chako tego jopur ewi ber mar pith cham ahinya to alode kod olembe. Jagoro mar riwruogno Ruth Abir lero ni puonj ma kamago biro medo bero cham mosepidhi kendo gibiro medo puonjo ji mathoth kale skunde. Just like the university's key elements is outreach, Kenya Horticultural Society also deals in outreach. We reach out to schools and disseminate knowledge on agriculture and various aspects of horticulture. Kawuono ni nokelo wakara achiel gi Kisumu Horticultural Society of Kenya, okelo wakara achiel gi Jaramogi Oginga Odinga University, mano biro puonjo wakae e wach mar pith mar olemo miluongo ni mulberry ni. Wayudo no olemo ni nigi yuto mapek, kendo nyalo konyo jothurwa mang'eny Siaya kae kabisa. Ne ogonwa kwano kama wayudo mulberry kipidho tiluwe nyaka gi pith mar silk ni, yuto modhi miyi eka achiel mar puodho en nyading'wen mar yuto mane diyudo kuom pur mar oduma kata oganda. Koro wadwa mondo jothurwa gi gichak pidho olembe dalagi mondo koro kidhi nyiewo gini e chiro, gik minyiewo e chiro ne onge dawa no ok dhi e chiro, dawa ne dhi mana nyiewo gik matin e chiro. Chiro gimoro amora ni go e dalani, in gi maembe, in gi machunga, in gi ndim, in gi poe, in gi rabolo, in gi puothe moro mar lot. Wadwa mondo wapuonj jogwa gi mondo wadog gik machon mondo wating'o food security. We really need to move away from the conventional type of agriculture to a more advanced nature. Water is scarce, land is becoming limited because the population has continued to rise. Epao tuke tim skund sekondar ma Bwali Boys joloch tuke mag chapadimba gwenge maimbo mar Kenya tukego mosir gi kambi tudruok mar Safaricom. Tim mar Bwali nolo tim mar Compass Top Sportive gola achiel kuom nono finals ka jaloyo mar Sportive noyudo thuolo mar yudo gol kokalo kuom picha choma kata kama nogoyo opira oko e alap mabukungu. E kidieny mar nyiri tim mar Brenda Girls no bedo joloch bang' loyo tim mar Lugari Sportive gonde 2-1. Brenda Girls ka achiel gi Bwali koro biro ting'o nying imbo mar piny Kenya e finals mag tuke gi giko higani. Jaloch noyudo omenda maromo Sh250 ka jogo mano otike thuolo mar ariyo nomiyo omenda maromo Sh150. Tuke gi koro chomo gwenge ma Nyanza ka finals ibiro bagi giko dwe mar 9.
Club mar Manchester City odhi nyime gi duoko maber e tuke adhula lig maduong' mar Ingresa bang' loyo club mar Sheffield United gonde 2-1. City oselo tuke 3-3 nyaka season manyien ne chakre. Check for offside. This one was Ollie Watkins may be in an offside position. It was close. It was close.